Paro man go an kae kaka an oko liech aja Homa Bay County. Akwayo ni kaber to Raila onego bed ni yudo gini. Okeyogo ne ang'ama nigi lony ma kodonjo gini tang'eni wanya yudo. Investors dhi nindo mana Homa Bay, kamoro amora dhi bedo gi konyruok. Koro ma ywak ni kopo ni Raila oyudo gini to wanya yudo konyruok maduong' maingo kaka nwayudo. Kaka an ang'e ngufu ma Raila nigo e yor menyo gi chia ma en go mar wuoyo gi jopiny. Investors biro donjo ka kendo ma serious ma dhano biro yudo konyruok. Kaka an oko liech an gi thuolo maduong' ma ka Raila okoso yudo gini to ok adhi dak e pinyni. Adhi manyo kama adhi dak, adhi tengo kamoro adake nikech ok anya bedo ni okeyogo ne akoso gini to en ng'ama nigi lony. Mano dhi miya chuny paro adhi bedo go mang'eny ma sa ikora ni kopo ni Raila okoso gini to Kenya ka ok adage. Erokamano. Mano wayudo paro mopogore opogore ma jopiny golo ka koro dong' seche manok kende tigoyo kura e boma mar Addis Ababa e piny mar Ethiopia. Katemo wacho matin en ni odiochieng' manyoro gi odiochieng' ma kawuono jotelo mang'eny noketo maino e lemo ne migosi Raila Odinga kata ute lamo ma kawuono ma watemo kadhe okinyi masani. Thor wach maduong' en lemo ne migosi Raila Amolo Odinga ka koro chomo debe mondo duoko wuogie kaka ng'eny kuom johera mage osebedo ka wacho kendo osebedo katimo. Kowuok e boma ma Homa Bay, county ma Homa Bay, an James Latano aduoki e studio mar Ramogi mana ka dipo ni in gi penjo moro tinyalo penjo. Erokamano ahinya James Latano. Penjo madina penjo en jal no ero lakini aneno kosewuok gi pikipiki. Jal mwacho ni koro kapo nono ni Raila Odinga